Nyakorom Gajwang' dakika osekadho 8 tok saa 3 mar okinyi machiegni. Ma en chenro mar mbaka oromo. Kiny makawuono abiro bedo kata ye kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo, ka mar ariyo en twak e chenro mar mbaka oromo. E chal mar fwambo Nyakorom Gajwang' waluoni weche mopogore opogore. Ka mokwongo en yepo mano mar Bunge Towers, ma bende jatend piny Kenya William Ruto yawo Bunge Towers odiochieng' makawuono. Ka bende par ni yepo mare nanego bed ni ibago juma mokalo chieng' tarik 19. Kata kamano okang' ma kamano nokotimore kaluwore kod masira mar ndek kalapapla, kama bende jolweny 10 nowito ngimagi e kinde gi jamadar Francis Ogula. Wantiere gi nyawadwa Kristo Owino Nyakorom Gajwang' ma bende yepo luonwa yepo mano mar Bunge Towers okinyi makawuono. Nyalo neno Kristo Owino ni kanyo mane nyimod bura. Chris, kinyalo mna winja? Amosi ni misawa nyaka sani diwach ni yepo mano mar Bunge Towers osechopo kanye, jatend piny osechopo, kata mna moko kuom jod bura kanyakla kod jotelo mosechopo gin mage? Erokamano Sharon, mana ka isewacho odiochieng' makawuono jatend piny Dr. William Ruto oyawo ayanga Bunge Tower, ma en achiel kuom udi ma oger kod bad migawo matayo weche mag od bura mano Parliamentary Service Commission. Chenro ni mane ochak e higa mar 2010 osebedo ka digni ne onego bed ni iyawe higni mokalo. Kata kamano osekawo karibu higni 12 gi wiye nyaka ne chak chenro mar gero Bunge Tower. Bunge Tower ni ne ogere kalure ni moko kuom jo od bura onge kod apisi mag nyalo tayo weche gi mag od bura odiochieng' kod odiochieng', kaachiel kod committees mag od bura mathoth gi ne bedo ka tiyo kod kata apisi matin kende. Koro mayeme nomiyo ne ochak gero Bunge Tower mar chiwo thuolo ne jo od bura mamoko mendo yud apisi. Jo od bura wan kod jo od bura maromo 349 sani. Kata kamano jo od bura 280 osebedo ka onge apise magi, kendo gisebedo ka gichwalo tijegi e apisi mayudore kar romo maduong' mar KICC. Mane omiyo ger Bunge Tower mondo jo od bura maromo 280 mosebedo ka onge kod apise magi kama ginyalo tayo tijegi kaka apisi magi. Koro kopogre kod mano, Bunge Tower bende en kama ogere e yo manyangafu, kendo kopogre kod apise 331 ma odhi ting'o apisi mag senators kaachiel kod jo od bura maromo 331, kendo Bunge Tower bende basement mare dhi ting'o geche maromo 350 kata parking mar geche maromo 350 e Bunge Tower. Ni Bunge Tower en od bura ma borne oromo 28 kata en kod 28 floors. En kod floors 28, kendo apisni duto mag jo od bura biro bedo kae. Kopogre kod mano, kar kano buge moting'o historia mag bunge kae, kata library ago bende biro bedo ka bedo e Bunge Tower. Opogre kod mano, kuonde mag dusro, kuonde mag chiemo, kuonde mag yweyo bende ne e Bunge Tower ni Ramogi en ot. Kata kamano weche mathoth osewuok e wi kwan omenda ma otigo e gero Bunge Tower. Kalure kod nonro mwatimo eni e kinde mane chako gere e higa mar 2010 ne onego beni omuonyo omenda maromo bilion 5.8. Kata kamano osebedo ka ichwale nyaka bilion 6, bilion 7 gikone sani to en bilion 9.6. Gino ma osekelo ng'ur mathoth. To bende Bunge Tower oromo ger kuom bilion 9.6. Ang'omiyo osebedo ka ichwale kowuok e bilion 5 nyaka sani bilion 9.6. Kata kamano yepo mar Bunge Tower bende abiro e kinde ma penjo osebedo kawuok kalure ni pok otiek gero Bunge Tower. Nitiere ute moko kata apisi moko e ot makamano mapok otiek. Nitiere gik moko kata kombe monego bed ni jo od bura tiyogo mapok oket nyaka sani. Koro penjo wuok mathoth ni to bende pesa ne otiyo kare, kose ne nitiere ka pesa mag jopiny ne otigo marach e gero Bunge Tower. Kata kamano odiochieng' makawuono oyawo ayanga kod jatend piny Dr. William Ruto ma kindeni dhi nyime kod ng'iyo moko kuom apisi ma oger e Bunge Tower ni. Bang'e to obiro wuok oko
mar chako kendo golo twak mare moyedhi. Twak wan kod geno ni twak mare biro kawo thuolo matin nikech en kod chenro moro modhi kar saa 4. Bang'e to spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod nyawadgi mar Senate Jeff Amason Kingi kod jotend kweth manok kod jotend kweth mathoth e od bura bende biro do thuolo mar golo pasgi. Bang' chenro ni koserumo wabiro yudo twak wabiro do thuolo mar twak kod moko kuom jo od bura kendo penjo gi moko kuom penjo ma jopiny osebedo go ewi kwan omenda maromo bilion 9.6 ma otigo ewi chenro ni. Tang'o momiyo chenro ni okawo higni mohewo 10 ka geno ne nitiere ni chenro ne dhi kawo higni 2 kata kamano okawo thuolo mar higni 10. Koro wabiro penjo tang'o momiyo chenro ni odigni kuom thuolo mohewo higni 10 to bende gigo duto mane onego bed ni yudore e Bunge Towers mapok oket nyaka sani to omenda maromo bilion 9.6 to osetigo. Wabiro penjo ni omenda go odhi kure, giber ni ng'ato otiyo marach kod omenda makamae kose ang'o momiyo gik makamago pok otim to omenda maromo bilion 9.6 osekalo. Koro mano e gima timore kae. Jatend piny pod ne ei Bunge Tower kapod ong'iyo moko kuom apisi ma oger iye. Bang'e to biro wuok oko kendo twak golo twak mare moyedhi motelo ne yawe ayanga kendo wene od bura ma pacho kae. Sharon. Erokamano ahinya Chris. Kapok awidhi ne nitiere ng'ik kata mana ng'ur kotenre kod kaka apise ma kamago nogera. Ken kaka jofwambo be oyienu donjo mano mar ng'iyo kapo nono ni giserumo nikech gioko to nachal ka gimober. Inyalo mana paro nonro ma bende achiel kuom jofwambo magwa mago mag Royal Media notimo. Noneno ka apisi ma kamago napok oikre yo makare. Nonro manotim kod kambi mar Royal Media en ni moko kuom apise mane i Bunge Tower oger yo muchochore yo maweth nitiere kata moko mosechako barore. Kombe mane onego bed ni ikete apise moko pok oket. Kuonde mane onego bed ni jo od bura time romo margi nitiere gigo mag chwalo sauti pok okel nyaka sani. Koro pod penjo nitiere mathoth. Tich manotimre iye ok en tich maler, kata kamano pesa to otigo mathoth. Mago penjo mwaburo penjo Sharon. Ka inyalo neno jatend piny Dr. William Ruto koro wuok oko mar yawo ayanga Bunge Tower kama odhi chiwo twak machuok e kinde ma odhi yawo chenro ne kata Bunge Tower ayanga. Mon jatend piny Dr. William Ruto ka otene kod speaker mar od bura Moses Masika Wetangula, nyawadgi mar Senate Jeff Amason Kingi, jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah kod jatend kweth manok e od bura Opiyo Wandayi moko kuom jodito ma osechopo kae mar Mana kumanya korom gajuang mano jafwambo marwa Chris Owino ma bende losa achiel kachiel kentiere nyime od bura maduong' mano mar National Assembly ka bende holuonwa yepo mano mar Bunge Towers okiny makawuono chal mano mar mbui bende neno kanyo kantiere gi rochruok makoni kod kocha. Kata kamano jatend piny Kenya e kinde ma bende wan bed ni oloso kose yawa yanga Bunge Towers wabiro bedo kwa winjo achiel kachiel moko kuom penjo ma bende jofwambo jopiny nitiere godo kaluwore kod gedo mar Bunge Towers bende wabiro bedo kwa penjo kanya kasani gedo makamano osemuonyo siling bilion 9.6 groundbreaking notime higa mano mar 2015. Kopogore gi manya korom gajuang wach machielo ma bende waluma chiegni en kopo mogik mano mar Sergeant Rose Nyawira ma bende itimo dichi makawuono mane county ma Kirinyaga. Nyalo paro Sergeant Rose Nyawira ne achiel kuom jolony 10 ma bende nowito ngimagi e masira mano mar kalapapla. Okiny makawuono kata dichi makawuono ibiro bed ka itimo ne kopo mogik mano e dalagi e gwenge mago mag Kirinyaga. Jolony mamoko ma bende ibiro bed ka iko mano moriwo Sergeant John Kinyua ibiro bed ka iko odiochieng' makiny e gweng' ma Kirimunge ma bende nitiere county mano ma Elgeyo Marakwet. Kopogore gi mano nitiere Colonel Duncan Keitany ma bende ibiro bed ka iko chieng' ngeso mane dalane mantiere gwenge mago mag Baringo. Bende Sergeant Cliffons Omondi bende ibiro bed kitimo ne kopo mogik chieng' tarik 3 mano mar dwe mar 5 dalagi mantiere Alego Usonga. Duto te waluoni nyakorom gajuang motelo ne memorial kata alama mago mag ringre margi ma bende ibiro bed kitimo ne gi jolwenya chop kanyo odiochieng' makiny. Kata kamano odiochieng' makawuono Sergeant Nyawira
Rose kata Rose Nyawira ibro bed ka iyiko duchi makawuono e dalagi mantiere Kirinyaga. Kopogore gi mano nyakor Mgajwang' kawuono en chieng' tarik 25 mano mar dwe mar ang'wen. Piny ngima higa ka higa odiochieng' maket kod ma ingo odiochieng' kedo kod tuo mar malaria. Piny Kenya bende biro bedo karuore kod piny ngima e hingo odiochieng' makama. Omiyo odiochieng' makawuono nyasi mano mar kedo kod tuo mar malaria ibro bed ka ibago e gwenge mopogore opogore. Kaunti ma Kisumo aneno kanyo ka nyasi makamano ibro bed ka ibago e skul primar mong'ere kaka Pauteng mantiere Awasi mane sub county mano ma Muhoroni. Ka bende igeno ni jatend migawo mochung' weche mag thieth e pachoka mano Susan Nakumicha. Igeno ni biro bedo wendo modhiala e nyasi ma bende biro bagi odiochieng' makawuono Awasi e kaunti mano ma Kisumo e hingo odiochieng' kedo gi malaria. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende waluoni machiegni en oula ma bende okwako piny Kenya. Ka oula ma kama nyakor Mgajwang' osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore gwenge magwa 47. Gwenge magwa makaluo bende waseneno kaunti ma Kisumo, kaunti mano ma Homa Bay kod kauntis mamoko ma bende midhiero mag oula osebedo ka kelo rochruok. Kaunti ma Nairobi noseneno kanyo e kind thuolo mar ndalo 3 mokalo. Ji mohinga 10 bende nosewito ngimagi kaluwore kod oula mapek ma bende osebedo kamol. Mamoko ma bende ne olala pod ifuaro ndachgi nyaka odiochieng' ma kawuono. Koro en wach ma bende waluoni odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwatimo rameny mago mag kauntis mopogore opogore. Wang'e ni chal mar oula chalo nade ka nyaka sani e kind kauntis 47 ma bende wantiere godo. Iwacho kanyo ni kauntis 34 gin kauntis ma bende oula osehinyo. Kopogore gi mano nitiere miere moheo 25,000 ma bende oula oseketho. Familia ma bende oula osedaro nyaka gi sani nyakor Mgajwang' gin familia maromo 11,275. Puothe mosekethore bende en eka moheo 27. Koro odiochieng' ma kawuono pod wabiro bedo kwaluoni. To par ni ka intiere kama bende oula omwomo kata in gi jala ma bende oula omwomo dalane kata mana kumodake, par ni nyalo goyo namba mano mar 119 mar mondo mi iyud kony mapiyo kaluwore kod masira mago mag pi oula. Kopogore gi mano, wach machielo ma bende waluwo e gwenge magwa nyakor Mgajwang' en jiwo pith mago mag yiende e kinde ma bende koth koro medo chuo. Jopiny ijiwo mar mondo mi opidh yiende. Omiyo kiny makawuono e kaunti mano ma Migori nitiere duol mok mar piny owacho mong'ere kaka One Vision ka gitudore kod sirikand kaunti mano ma Migori. Gibiro bedo ka gijiwo jopiny mar mondo mi opidh yiende. To jopiny ijiwo ni kik pidh yien ayiena, gipidh yiende mago mag olemo ma bende biro jiwo bende chiemo makare kata mana nutrition e kor gwenge magwa. Bende par ni odiochieng' ma kawuono bende project na chenro makamane kaunti mano ma Migori bende igeno ni biro bedo ka chopo ne udi moheo 300 ka bende biro bedo ka ichiwo seedlings mago mag fruit, mago seedlings mag olemo e yo manono. Koro kintiere kaunti ma Migori manen tudruok makare manego bed ni jopiny donje. Kaunti ma Homa Bay bende fwambo marwa Ali Abich biro bedo ka luonwa okang' mar jip mano mag pith mag yiende kindegi ma bende koth osebedo ka chwe. Yiena mar mondo miateke gi kanyo dakika en 21 tok saa 3 mar okinyi. Chenro podi e lach nyakor Mgajwang' pod wantiere gi thuolo mar saa 1:30 e chenro mar mbaka oromo. Chenro makama nego bed ni rumo saa 5 mar onyango. Gi sani wadonje chal mano mar piny Kenya. Watuoge ne e chal mar piny Kenya kaluwore kod okenge mopogore opogore, midhiero mag oula mosebedo kokwako gwenge mopogore opogore e kind mamoko nyaka twak mano mar jatend piny Kenya ma bende pod warito. Ponono no loso ka wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo nyakor Mgajwang'. Wabiro bedo kwa winjo ne wachang'o kaluwore kod yepo mano mar Bunge Towers. Kik idhi mabor.